moro amora. Aneno bende ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo ripot kendo owacho ni nitiere kuonde ma ok owinjo bed ni ogike. Nyiswa ni to chik oyie ne ji ng'anyo kanye? To kanye ma chik ok oyie ne ji chope? Nikech aneno ka gichore but apise moko mag sirikal to nitie arita mager mi igeng'o negi. Ere kuma chik oyie ne jong'anyo mondo mi ogige? Samoro iluongo ni Gen Z giseikore kendo gidwa ni kiny gimondi e ng'anyo. Kata kamano moko kuom gidwa ng'eyo ni to gidhi nyaka kanye? Chik oyie ne gidhi nyaka kanye? To ka gidhi kanyo to giwacho kendgi giwuon ni onge gima giting'o ma ginyalo kethogo gimoro. Duondgi ema gintiere go omiyo ok gin gima kisungu teso ni threat ok ginyal ketho gimoro amora. Gigik kanye osiemo kaluwore gi chike We asom ne katiba gima katiba ni nyisi ka e sani sani. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro e yo mokwe kendo maonge gige lweny mar chokore, ng'anyo kendo chiwo kwayo ne jotend sirkal. Ok onyisowa ni ng'anyo ni wachopo go kanye. Kanye. Gima katiba nyisi ni bed mokwe to kiting' gir lweny. Koro yienegi donjo e od bura. Gima timre ni yani, mano is part kata koro petition mitero ne jo sirkal gi. Donge jogo yudre mana e parliament. Dong wacho nang'o? Kendo chiwo kwayo ne jotend sirkal. Ang' chiw kwayo tend jo sirkal e yang'o? E chiro. Donge nyaka ang' gidhi offices ma jo sirkal go nitie. Koro gima katiba wacho ni peacefully, kwe, to ok ibedo armed. Koro ka ji odhi kanyo to that peaceful to kobedo armed, dong we have seen demonstrations moko mobedo abeda mobedo allowed ma giwuok. Ang'o momiyo ma e makoro finance bill makoro idhi med ushuru mang'eny ni ema koro ok gidwa winjo? Dipo ni giluoro oganda jo Kenya. Sirikal dipo ni oluoro jogo ma bende ema otelone. Koso ma nyiso ang'o nikech king'iyo kit tear gas mabare sechego inyalo paro ni jolweny moko ochopo ema gikedo godo. Sirikal, Lydia, sirikal moro amora diher ni jopiny ma gi lead gin jopiny monindo gi bwo piny e bwo igi. Ok ging'ur. Mano sirikal ma diher ni mano sirikal moro amora ma diher. Lakini sani gi ratiro mantie gi kaka sani wasedongo e Kenya ka, ok jo Kenya nyal neno gima timre marach to giling' nikech ibiro gogi gi bunde gi polis. Gibiro wuok oko. Waneno ka koro nyithindo gi wuok oko ka gipingo gimoro amora mantiere finance bill. Kaka iwacho adier, jo sirikal oseluoro jopiny. Emomiyo gigolo bunde to gigolo tear gas to gigoyo ji. Dabed ni ok giluoro, to wacho ni wuoguru oko. Wan wadhi miu police to escort you. Kura dhi parliament, ura biro sa adi? Wa escort you there. Present your petition to the speaker or to the leader of majority. Tuwuok, kura dhi kanye? To present kamane. Gigo ji, dong giluoro jopiny. Nikech gini nyalo escalate ma golgi e telo. Emomiyo giluoro, emomiyo giketo the police power. Ka police power onge donge, kata nwan gi ndalo moko nwan gi swearing in, mana onge polise. Dong gino dhi adhiya ma ji odok dala. Ang'o manotimre kendo? Awinjo kiwacho gimoro kanyo ni giluor ni gin